Ikaw makore kod migepe mopogore opogore ochiwo thieth maonge chudo ne oganda e boma ma Kisumu kaka achiel kuom yore mag dhialo higa achiel nyaka ne yawe ayanga. Kaka Millicent Odhiambo lero, oganda ne oyudo thuolo mar yudo resruok e midhiero ma gin go kendo tudore gi jofwambo mag Ramogi TV. Happy birthday dear Ramogi. E nyasino mano bagi skul primar ma Victoria e boma ma Kisumu no yore kod oganda makwar mawuok e counties mopogore opogore kamoting'o Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori kaachiel koda ka counties ma libamba moting'o Eldoret kod Kakamega. Nyasi nono chakore kod andika ne oganda mane medo molo e wi wadgi kaka sa sudo. E twagi kod Ramogi TV, oganda go nonyiso morgi mar chopo kanyo. Achopo ka saa 12:30 okinyi, kendo ka wachopo to ayudo ka chenro ni e yo makare. Kichopo ikuongo imiyi gima iluongo ne mask mondi, bang' mask no ti sanitize your hand kasto ibedo registered. Na sacho gine simu mondo ang'e kuma Ramogi dhiye. Omora matek, anan gi problem ma stomach, omora kabisa. Duoko ne jo Ramogi erokamano. Aringo matek ka Migori mondo mi abi anwang' ngima. Pinye mabor dating'o ji mang'eny. Dala Kwisero, Kakamega. Corona biro ka mondo mi ayud thieth kod puonj ma jo Ramogi osebet ka kelo. En chenro maber kendo dhi kono oganda mang'eny kech jowuok mang'eny mondo biye kony mar thieth ni. Kane line ane process mar checking ang'ina idhi udumia na maber. Koro an nabiro kar ka iri tuo mar wang' to gisechako thiedha kendo thieth dhi mbele. Agone giero kamano ahinya kendo githiedhowa maber. Nyasaye ogwedhgi. Tel County ma Kisumu bende ne okowe oko. Jalup Gavana Matthew Zowili kod jatend migawo mar thieth Dr. Gregory Ganda e kind jotelo mamoko bende ne oyuoro e nyasino e lo Gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o. Owili ne okawo thuolono mar chiwo twak mare ka opuoyo godo okang' ma Ramogi TV okawo mar dhialo higa achiel. Turnout ber kabisa nikech kana donjo kanyo kar saa 3:30 ne gise yudo ji ma oloyo 1,000 to en chenro pod dhi mbele nyaka giko. Ing'eyo ni mondo yud ng'ama konyi e weche machalo gi chiwo thieth ok en gima yot ahinya, madwoko erokamano ahinya ne gima timore kawuono. E sechego mane chenro mar thieth dhi nyime, jotelogo kanyakla ne okawo thuolono mar pidho yiende ma bende ne obatisi nyinge mopogore opogore kaluwore kod nyasi ma kawuono, kuma bende ne gijiwo oganda mondo luw ranyisino kaka yor rito alwora. Kanotelnegi kod jatatije fwambo maduong' e kambi mar Royal Media Services Latifa Gunjiri, jolendo kod jodito mag Ramogi TV bende nonyiso morgi ka gipuoyogo oganda kuom wuok oko kar rombgi kendo bende ne kembe mane osiro gi lwedo. We are happy that this is where we chose to celebrate Ramogi at one. The need for free medical services is dire. We've had people come all the way from Kakamega, from Bita, from Siaya, from Yoma, like 3 hours away. And we've had to close the gates because the numbers were overwhelming. Wamor Nikoa Ramogi. Kalore kod kwan mamalo mar oganda mane ochopo mondo yud thieth, Latifa nomedo ni gineno fuok mar dwaro mar thieth ne oganda ma onge nyalo kendo gisingo mar kelo chenro no higa ka higa. We will try our level best to at least serve our people in that way. Once a year, we can make it a more frequent kind of an event, and we are sure we are going to get supporters on board. Medical company, wana DG, wani kiti mangeni na kitu. Moko nge Kisumu County. Moteli, doctor, mwondo kama mafokasi. Partners moko bende kutile mangeni. Mobilo kodwa wani doctors, wani nurses, wani kembe mofogro usitende vitile kai. Mobilo mnalini tencha Ramogi TV nyokwa wangi. Ramogi FM, ni wadi Kisumu, watelo thieth manon. Ramogi TV e kindegi kagihingo higa achiel nyaka ne yawe ayanga chakre tarik 9 dwe mokalo gisebedo gi nyasi makagi kacha kaka yor duoko lwedo ne oganda ne sir magisebedo kagisiro godo kambino thieth maonge chudo oke giko mag chenro magihiko ne joheragi. Ramogi TV biro bedo kod boda clinic kaachiel kod limo nyithi kiye odiochieng' makiny.
tuk adhula e kind jo bodaboda kod obila mabiro orucha bende e kind mamoko. Happy birthday, dear Ramogi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.